eko mwawacho gi point to failures mag arms mag government, executive, legislature, judiciary to gi independent offices. Wabunge wa mawinja kata mawinjo gik mwawacho, their duty is to check the excesses mag executive. Wadwa dok chien ahinya mwaweyo executive koro obedo yolo. Koro matiende ni nyaka wabed gi serious governance structures, the rule of law, judiciary nyaka check the excesses mag this two arm of the government, including independent offices. Gik mwadwaro gin checks and balances, which already wantie godo e katiba. Koro gima wachonwa ni NADCO gi BBI, let us strengthen ma wantie godo. Katieko e midhiero mantie, roles nitie ji adek ka. Nitie national government, nitie county government, to nitie oganda. National government okel pesa, county government tiuru godo maber. Oganda mar Luo kata oganda jo Kenya man kuonde ma gigi timore, nyaka koro wabed akicha mondo wan bende watang'. Kwaneno ka koth medo biro, watemuru mondo wasuduru kuonde man malo, nikech ngima dhano, ngima maruno ema warito. Uwinjo ka jomoko wacho ni wadhi go ombulu 2027. Ng'ama otho ok go ombulu. Koro oganda un bende nyaka utang' mondo wasuduru, mondo kata ka sirikal olewo to giyudwa kwa bende wasewuotho wasudo mabor matin. Report no on cost of living, cost of living ok aneno gima nyalo wacho ne jo Kibera gi jo Mathare manoting'o sufuria e wigi ni wayuto. En aena political PR. Ero uru kamano. Erokamano ahinya, erokamano ahinya CPA Ken Nyamolo, erokamano ahinya Michael Ogola, kaachiel kod in Okinda Ojuka kuom kawo thuolo maru ubi wabed kod twak makamae ewi chala mar Kenya. Nyakwar Ramogi Ajwang', thuolo marwa manomiwa ema orumo okinyi ma kawuono. In bende aneno ote magi ma bende ichwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kata kamano, thuolo marwa ema orumo. Weche mopogore opogore pod timore e pacho kae. Koth pod medo chwe. Wabed akicha mondo wapogre kod midhiero moro amora ma pi mar oula mabiro tok koth mapek nyalo kelonwa. Akawo yueyo madundo gi sani tok yueyo to chenro mabiro en orako. Tok orako to wabiro donjo e mbaka oromo. Omiyo kik idhi mabor. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 100,000 na naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan. Pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante, nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa.